Familia moro e gweng' ma Kaboke woda ma Kanyaluo kar chung'or bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay ywak ne sirikal mondo okonygi kaluwore gi monj mag owete ariyo mane omonji ma achiel ochwo gi pala ma onegi kaluwore gi gwandruok e wach mar siasa mar kom od bura ma Karachuonyo. Ali Abich nigi ler ewi wachni. En lit ne familia mar owete moko ariyo mane omonji ma ochwo gi pala kinde malweny ne omuoch e bar moro manie senta ma Omboga e kar chud bura ma Karachuonyo chieng' Jumapil. Wachore ni gwandruok mapek mar siasa ne obedo e bano ka ilaro ni en jachung' mane madhi kawo kom od bura ma Karachuonyo yiero mabiro. Gino mane omiyo Clinton Otieno rawera mane somo e kar tiegruok mar tije lwedo ma Homa Bay nochwo gi pala ma onegi ka owadgi moluwo bang'e Rick Otieno to pod rem rame osiptal nyaka sani bang' kane ochwo gi pala marach e kinde monjno kendo lero kaka ne omonjgi ibano. Gino biro yudo kanyo kwa metho. To kuongo bukore omiyo wakong'o ng'ato achiel. Bang' miyo wakong'o ochako lawo nik e baka. Tanyiso nyithindwa wawuo oko wadhi dala. Aragati magi lawo nikno akawo wadwa ni wadhi Omboga wadhi dala koro waluoro Omboga ok wadwa luoro Lamu. Wadwa nyisa niya reta weyo i bakacha wadok waombre redio kaduogo ne waomo redio masiema gi owetego ochako mar lawowa. Koro sama owadwa yware kodgi tana po mako owadwa osechwad gi chuma tadhi adonje tamako masiema to kaka dhiro masiema to nyithindgi ka ochako lawo koro gi luth. Familia mar owete ariyo ka otele kod min gi Rosa Tieno ywak ewi kit monj mane otimne nyithinde ariyogo mane okelo tho mar wuode Clinton Ouma ka gidwa ni mondo sirikal odonje wachno mondo mak achije teme tudo kod tim makochno mondo giyud ratiro margi. Diere lit na ka nyathi nyalo neg ka gweno ok berna kama notimore to chife nitie kor gweng' kaachiel gi polise. Adhako machiliel nyithindo gi noweyago katindo wi monegne nyathi sikul. Adieri nyathi sikul kichandori auso mana mabita auso mana omena ema thagora gi nyithindagi to ka koro to chako nego gi bilane nyathi oneg ka gweno adiero chinje ka gweno makigo i wang'i kama to ok dinwo e wang'i. Kwayona en mani koro wan wadwaro atichwa kaka inyal konygi nikech mbolea osiptal ka bil be ng'eny ma kaka inyal chulo onge. Bende gidwa ni obila ka oten nanga makono owuog motegno mar kedo kod kuong' magikone madhore alworano kendo ka ondamo mar kum ne weg bache matiyo alworano ka onge kod lesen. Wakwayo chief marito Kanyaluo South to gi chief ete gikaw action to ka action ok ginyal kawo to biro chunowa ka anyuola kata community obiro kawo action ne gik matimore maricho gendi. Ok odwar kuong' minywa oyaye timadho gi oyaye to gima lit ni ka en ba to biro license tang'o miyo ji dhie gi pala. Komanda mar obila sub county mar Chuonyo North Peter Wala ne okone obila mag okwach kich sani dhi nyime kolonda chachijego mondo omakgi lokor gi dwaro maduondo chik kama ne ogolo siem mager ne rowere mondo were kod gwandruok mag siasa manyalo kelo negi chandruok. We cannot say politics is not a cause of conflict. We want people to take it politics as a way of life, but not a way of death. So we want people to coexist, both doing their politics in a mature manner. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.